ya hera matin. Ngane mami. Yes. Gemna wache na kanyo. Au. Wacho ni dwa wuok. Chera itonga. To ng'eni ya. An gi gop miyo ma jasalun to suka. Osuki. Tangan. Ai. Yo suka. Ya mo lo. Ya dio no ne pesa. Nen slinga fachal gi miyo diri. Pesa poka no. Ave. Koro jasalun no benigi geno no yudo sendi. Au ka gope mai ya. Iwinjo. Mataon. Iwinjo ni mango? Taon. Kaka ng'ato chiemo gi kaka ng'ato rwakore. Ok diki ng'i. Au. Bora ni ngima. Dong wachiemo kwani ok wachiemo. To koro wabiro epo gope gi nang'. We madam. Gowi. Au ka. Gowi agowa. Koro ko biro takone nang'o? Arwakini ni sawa janeno mar Lolwe TV en ngeso maber odiochieng' ma kawuono. Arwakini e twak rowere ka bende pile pile wan kod wechego mong'ith, wechego ne jogo ma rowere ma samoro nenowa ama manenowa ga pile pile ngeso. Odiochieng' ma kawuono an kod wendo e studio ma bende oa all the way from Migori ama owuok Migori mondo bi otwagi rowere e TV mar Lolwe, onyisi kaka gigo chal mar piny ama gigo motimore dhi. Arwakini machiegni mana king'iyo kamera kacha, nyis rowere joneno mag Lolwe TV nying kumiae kachiel kod gino mitimo. An iluonga ni Charles Ochola Omolo. Awuok Migori County. Sorry. Sorry be ikora Jakarungu. Erokamano Charles. Yes. Mana kaka winjo no joneno mar Lolwe TV, wendo ma kawuono wan godo e studio iluongo ni Charles Ochola ma bende wuok Migori County e gwenge ma Karungu. Adhi bedo jata chenro mari kaka pile Pauline oyudo arwako ni machiegni. Charles, mana kwa dhi mbele, inyalo nyiso jogo moneni e Lolwe TV sani ni kawuono ibiro wacho negi wach mane ama ang'o mokeli kaka kawuono? Amor kawuono. Amor nikech gimomiyo amor. Magi kuond mana winja. Erokamano. Kendo amor kabisa gi Lolwe TV. Lolwe TV omiyo adwa bedo proud. Kendo ji dwa nena. Mane mor man go serious. Erokamano kuom mor magudho ma in godo no. Inyalo nyiso ni Charles en ng'a? Charles Tima. Okay, Charles kaka an e Charles. Charles act. Act gik mopogore. Act movie mabe kata kinyalo watch en gimi follow. Ming'e ni gini no gik kanyo. Then act nyaka comedy. Kura act gik moko ariyo at a time. Kitera comedy wanyalo goye. Kitera movie agoye maril. Nikech en gima setimo kendo ang'eyo ni anyalo time to en kipaji na be. Koro mago te gik manyalo timo. Kamano. Erokamano Charles, mana kaka inyisowa ni in a comedian, ng'atno malombo ji kod weche ama gi nyiero ama ng'ano ma entertain ji. Inyalo nyisowa ni comedy ni chake karang'o tang'o miyo ni donja mang'o miyo ni chake? Comedy nachako 2014. Comedy nachako 2014. Gimomiyo nachako comedy en ni nahero ga gik machalo miyo ji nyiero, kata chon kana dhi school kata kane pod atin nahero jokes. Then ochalo gima nie remo. Gigi endi kare gin gik moko machalo gik manie remo. Ochalo juogi. Nikech kata mana fadhe na ema kibedo go piny to inyalo nyiera nyaka chieng' moro ya. Koro comedy en gima nie remba. Kane wachake, kana gombo ni mondo wachake, nikech ing'eni mondo mi pach ng'ato donjie e wach comedy ni ahinya matut ka ok nie remo bedo matek. Koro chuno ni kane agombo ni mondo act to ne nitie kaka ne wachokore jok moko mane nigi paro no, mwabedo piny mwawacho ni gini mit. Leave alone yude gimoro mondi. Gini mit. To gini waneno ka jok moko bende time. Yudo ka jok moko ni proud katime. Kaka yudo ni yudo ka ng'at matimo comedy kata ng'at ma act ka gimoro time kata yudo mana jali kata tuwo nyaki winje kata en ng'ama nikia. Koro gine mane lomba to gine ni remba koro nagombo ni abedi kata famous.
Koro mane momiyo ne wachako komedi gi ji moko matin mane nyalo chako kamano. Koro inyalo wacho ni sani un ji adi nyaka kama koro uchope? Sani nyaka koro sama wantie kae sani wan ji 20. Kamano. Ma un te ng'ato ka ng'ato nigi partne ma play? Wow, kendo ng'ato ka ng'ato nigi partne, kendo partne no ko play. Te wacha ni ng'ani chal kama, to ko chal kamano, gino gino ketore akete dende. Kamano. Nyaka sani gin videos adi muse produce ama nyaka nochaki? Nyaka nwachaki sani wasego gigo mang'eny. Wan gi movies, wan gi movies wan godo 10. Ae 2014 nyaka sani wan gi movies 10. Kamano. Inyalo nyisowa ni en dhok mane mutiyo, nikech ng'enyne wayudo ka comedians gitiyoga gi Kiswahili. En dhok mane mutiyo godo, tang'o miyo nuneno ni dhok ne manyaka uyier kutiyo mondo mi utigo? Gima wang'eyo kata gima ng'eyo an owuon ni nadhi ayudo ni dhowa kendo jaluo wahero ang'owa, ohero gik mamiyo ji nyiero. Koro watiyoga gi dholuo nikech dholuo ni jowa thoth gi ohero gige luos, kendo ohero gik moko ma owinjo gima wacho. Kata nyathi kobedo piny owuoch gi jonyuol to owinjo gima ng'at cha wacho maler. Koro omiyo ne wahero ni mondo wati gi dholuo ma en dhowa. Koro dhowa ni miyo bende kata kitimo gimoro titim ang'owa, itime gi chunyi cha te. Koro emomiyo ne wawacho ni dholuo en dhowa. Dholuo ni ema ka watimo go gini to jowa winjo gik ma wawacho e yo moro maler. Obed mama matinde ng'ongo, bed kwaro matinde ng'ongo, sama dodhi onon godo wach Kiswahili cha bedo matek. Koro dhowa ni ne wayudo ni ber, kendo kamoro amora mwadhi ne wadhi to wayudo ka dhowa no ji ohere. Dhowa ji ohere adieri mok ni miriambo. Kamano. Mane momiyo ne watime gi dhowa dholuo. Kamano. Iwacho ni utime gi dhou. What if ka koro maybe idwaro ni mondo udhi perform kumoro ma dholuo no en gimoro ma ok winjre, unyalo timo nang'o ma ere kaka unyalo change situation machalo kamano? Kanyo tok shida nikech jok mwa act go kata jok motimo go comedy ginyalo wacho dhok moro amora. Kamano. Koro mane momiyo wan kamoro amora ma oluong wa to wanyalo dhi. Nikech wanyalo tiyo gi dhok moro amora. En mane wadwa ni mondo watim wadak e Luo land. Koro sama wadak e Luo land to ithoro luongwa e Luo land ka. CDs mwagolo bende nitie kaka comedy gi moko miyo ji mor, to mane e Luo land waka. Koro jogi ohero ang'owa, ohero dhowa. Koro mane momiyo thoth watiyo gi dholuo, but koluongwa oko to nyaka wachange lugha. Watiyo gi lugha ya kitaifa. Mana kaka iwacho ni samoro koluongu 2014 nyaka sani mago higni mang'eny. Bende nitiere kamoro amora moseluongo occasion mondo udhi perform ama platform akoro ng'eyo ni kawuono wadwa ni Migori comedians gi ma kawuono wamiyo platform? Mano wasetimo. Wasedhi e platform, oseluongwa. Wasedhi Migori stadium kacha chande diere ma josiasa ne biro. Iluongo wadhi kanyo wa perform live. Sama wa entertain ji kapod warito jotelo biro. Mago wasedhi. Aya, kuonde moko machalo kaka seche machien ma corona ne onge cha. Nitie kaka ne liete ne ji, nyasi moko ne nitie mane timore. Iyudo ka wan joma kaliel otimore tiwinjo ka osemiwa ang'owa, osemiwa report yao, wadwa ni udhute o entertain ang'owa e liel makama makel gari makawa. Makawa kawa tima sahol. Mwadhi kacha ji ok nindi. Ji ok nindi. Kama wantie ji ok nindi. En adieri ni ji ok nindi makata in makiyudowa. To en na nyiero nyaka piny ru. Jopolo go polo to timiwa chance. Wachak wago marwa. Magi kama jopolo dhi ninde to pod wan to audience pod wacho ni wadwaro uwe pap dumi wagura ng'o. Kama. Charles, mana kaka wacho ni samoro iluongo kuonde moko modhi mu perform. Inyalo wacho ni chudo chalo nade kuonde modhi eko? Yes. Chudo wan gi gik moko ariyo. Sama wadhi perform. Gik moko ariyo, wan gi seche ma bende chulowa, gi seche ma be ok chulwa. Nikech en samoro inyalo yudo ni watni moro owacho ni biu konywa ka.
biro chuni ni samoro ginyalo chulo ni fare tidhi miyo ji nyiero kanyo tinyalo amoko chuli. To nitie seche moko ma igoli piny. Samo goli piny to en winjruok. Wakonia kwade wan ji marom kama. Samo wan ji marom kama wadwa ni mondo tim mewa pesa maromo kama, gima chalo kama. Mondo kore kwa piny. Koro chude yudo ka samoro ng'ani opogore gi ng'ama chielo, Okay, Charles, wayudo ni gimoro amora ma ng'ato timo, nitiere ng'atno ma ong'iyo ama ng'atno ma osebet kanyo for years, ma nitiere level mochopi ama role model. Inyalo wacho ni industry en role model mari en ng'ata ang'o momiyo? Role model mara kaka mara. Mari kaka Charles e comedy industry ni e Kenya mangima. E Kenya mangima role model mara ng'ama timo gima ber comedy industry. Nitie bwana moro miluongo n'Omondi. Omondi gigene onyalo tuchi gi gimoro ma be kata king'iye maber tiwacho ni ng'ani gigi oyudo kanye. Ahero comedies mag Omondi saidi. Gin gik ma samoro nyalo dhi kata social media kang'iyo to nyaka kalo kuom to kagik kama entie nyaka go break mayar mang'iye ni gine timore na nyini tim ang'o ka. Koro yudo ka samoro yudo ka gima no ogo kata chon onyalo loke ka en gi onyalo loke upside down. To kako loke no kendo mita koro mane ng'ama era ahinya. Kamano Charles. Inyalo iso ni okay, wacho ni Omondi role model mari. Ginao gini like midwa ni mondo ipuonjri ama midwa ni mondo ing'e mopogore gi mbise ng'eyo mondo imbi bed famous kaka embe sani en famous. Gima adwa ni mondo ang'e ahinya adwa ni mondo mondo abed serious gi gima timo. Sama bedo serious gi gima timo ko medore gi kipaji. To ahinya gik manyien mineno watimo gi gin gik moko matuchiga. Kisebedo chal gi ka jathum bende kata konendo nikech kata an be mago gik ma samora timo. Inyalo paka pachi moro biro to gi wer moro nyalo donjoni. No ok en gima neno king'eyo. Ipako donjoni to kisekete pachi tindike. Kisendike mondo kik wil. Kisendike kata inyalo rekode gi sechego. Kae to koro inyalo wewe idhi tiji ka kiduogi bedo mos koro indiko mos tidhi gi kaka ne rekode cha. Kamano Charles. Janeno mar Lolo TV haneno kwa dhi e tielo mokwongo mar cheno mar twak rowere odiochieng' ma kawuono. Kik idhi mabor kete mane Lolo TV waduogo bang' dakika machuok. Idhi manye ka adwa manye ir sika moro mwana. Omondi. Wanere we aridra mwandu ideka ketona sa nani gimo matin Omondi nigi gimo matin kabisa. Omondi nigi pesa An mana gi matin. Nigi pesa dier Omondi koro Omondi konya koro anyalo risi simu oro na pesa Omondi mia pesa cash to idhi duoko na pesa duoko ni ang'ade mona duoko ni pesa kaka chalo ne osipi masane ingeni an gi friends lakini som ng'ato isomo ng'ato gi ji koro nan gimoro matin ka anyalo mi idhi konyrigo konya omero nan gimoro ka matin kabisa nan gimoro ka wawa konyi ng'osiepa ba konya ing'amo osiepa to karomo kodi kama to koro chuna na konyi ikoni lakini gima timore adhi mi alo kende Omondi ere alo fema dhi mi adwa ni kwan kaka wadhi no malo achiel mamia vi 200 mamia beriyo ko ana 200 koro mede 100 to Omondi doke pesa moko podei makra Omondi kela pesa wawa makra gi ng'eni kidwa konyo kony ng'ato to bidhi duoko nago pesa ibiro yudo Mondi ikaw pesa ni kaka gimi maya ni bidhi duoko nago webedo ga gi wasiwasi Omondi to modong onge gimodong iwe gini nono makok iduoko na pesa no ani yar ka betu ere gimodong onge adong mana gi ID kende ma ID modong ka onge gimodong yawa Omondi to pesa ni bidhi duok na Omondi tuo na pesa mikaw pesa mang'eny
En gino na kendo ni pod ikete mana e TV wa mar Lolwe. Wadhi mbele gi twak odiochieng' ma kawuono, chenro twak rowere. Ka bende mana kwadhi mbele, aparo ni wendo ma kawuono wan godo e studio iluongo ni Charles Ochola, ma bende en comedian. Charles, mana kwadhi mbele, wayudo ni ng'ato mondo mi ochak gimoro ok oyot ga. Challenges bedo ga mang'eny. Inyalo nyiso ni ka ni chako challenges wan gi mabeyo, wan gi maricho. Inyalo wacho ka ni chako gin challenges mage mani neno in kaka Charles ama un kaka group? Gimi penjo no en gima ni kare. Ingeni ahinya kaka wan wa joma wawachi ni kabila mae, wan waparo ni kaber idonje gimoro ni pap tichako gimoro miluongo ni yuto. Koro miyo ka ng'ato chako gimoro to ol piyo iwinjo. Kane wachako gini kata kana an gi gombo mar chako gini, ne ang'eyo ni ka ng'ato osechako gini be chaka de pap to in ma ng'at moro ma kigolo kata sidi achiel kende isemeyo nikech wawinjo ni aktas de maber. Kamoro amora kata kiwuotho inyalo wachi ni inakta nie mana kare pesa negi. Koro mae challenge mane adhi ayude gini. Sama nadonje kata kane wachako time, ne wan gi moral mar golo pesa e ofuko ni mondo mi los gicha mondo gicho duok ni pesa ni. Mamano gima nyaka wabedgo, paro no nyaka wabedgo. Koro kane waseloso achiel ma watiek achiel ni, kwa ng'e nikech koro kaka pesa ni duogo koro waneno ka onge nikech no waparo ni e act ni pap isemeyo. Watieko ni king'iyo kama samoro wanyalo dhi uso CDs. To kare harakati mar uso CD tinde chal ka gima digital odonjo, nitie gimoro ni flash ya memory simu yudo ka koro CD ni koro demand ne ni piny. Keuse kar mondo iduogi gimoro malong'o tiduogi gimoro mok malong'o. Obedo opposite. Koro iyudo ni mae challenge mana dhi ayude gini ma joma ne otime seche man wachake ka no wewae. Nikech adiro de kigol pesa dhi to maduogo onge. Koro mane challenge mane wan go kendo mane challenge mane no nyaka sani. Charles, adwa ng'adi matin kidhi mbele. Kane pok uchako gini mineno ni ntiere in gi mind mar yudo pesa kidonje, bende ntiere research moro mane itimo matut mondo mi ng'e kaka industry ni ringo? Research no katimo. Kaka nakoni ni kume gik machalo acting, chalo juogi. En gima idhi ni mondo itime. Koro research mane watimo ne onge, wan ne waparo en paro, para ni gini kitime ji yute. Gini kitime tidhi yuto. To wayudo kakare mondo mi yuti kendo ok ang'e ni luwo gi kure. Koro wan kanwa paro ni wadhi yuto kare ok yuti e yo mayot. Koro magi challenges challenge man waduog wanene momiyo ni yudo ka ji wewa kata joma ne wachako go nitie moko manoweyo nyaka sani ma joma nyien madonjo mantie joma gigere gerembgi ema podi nitiere iye. Ber moro amora moseneno nyaka nuchaki. Ber moseneno gini nikech gimoro amora man gi rach ne nyaka bede gi ber moro. Ber ne en ni inyalo bedo famous ne jok manyecha kiai. Kodhi oneno CD to yani kamoro amora miwuothe ipo paka ng'ato luongi ng'ane to koluongi gi nyingi maril, oluongi gi nying manyo winje CD cha. Koro mano be kelo na gimoro kata mano achiel kuom berne. Mar ariyo en ni samoro occasions kaka nwasewacho cha ni nitie kuonde moko minyalo luongi. Samo luongi na nyaka miye gimo matin. Koro mano kende berne mantiere iye kanyo. Okay, Charles, ni wacho ni kani donjo ni ngi paro mar yuto donjo sechego. Sani inyalo wacho ni yuto chalo nade kalore gi kuonde miluongo we ama kaka uso CD? Gima timore ka yuto malong'o matong'o wach ni malong'o to onge gi sechegi. Nikech wayudo ni kaka watim marketing nye pod onge. Kata kaka pok wayudo kata sponsor. Koro wana jok moko matiyo gi pachgi. Ma samoro wanyalo uso CD no ema chako chulawa.
Koro mae kama wayute. Then gi kaka nwawacho ni samoro ng'ato luongi. Ng'eni kaka ng'ato kaka igo dheri opogore gi kaka igo ne ng'ane dhiang' opogore gi kaka ng'ama chielo nyalo gone dheri. Koro gidonjo mopogore. Koro yuto wanyalo yuto mana matin moromo to wayuto kuhusu occasions go to gi CD. Kamano. Kamano chal. Kendo wayudo ni comedy falls under sports and culture. Koro un kaka jo Migori bende nitiere support mora muyudo ka koa kuom county government? Kendo wacho wach maber. Onge support mora mwaseyude Migori County. Wan wawegi wan mwa ji volunteer from ufukewa to watimo gini. Koro to kata ka onego bed ni Ministry of Sports and Culture onego bed ni ng'iyo wa matut wajo Migori County. Gini en gima nitie but nenore ni serikal ma Migori County ong'eyo ma joma gwe mpira to ging'eyo mana jok moko maringo gi to jok machalo actors and comedians jogi gikia. Koro kane wach ni nyalo chopo negi maber adieri onego bed ni ging'iyo jok machalo kama gini Migori mang'eny wang'eny ei Migori makata koponi waseng'ere wang'ere nikech sami ng'eni kata koponi riembo boda in gi stage ni sama ngiwuok idhi stage moro nyaka ng'at chang'ei. Koro mane ma akwayo ni kan dine bed ni Minister of Finance Ministry of Sport and Culture nyalo konyo joma chalo kodwa kama to gikonywae. Charles Radwa ng'adi matin kendo oyudo ni konyo ok bi kama ng'ato nitie. En jukumu mari mar wuok be manyo kony. Bende nitiere odiochieng' achiel ma kaka in kaka manager ama un kaka jo comedians ma within Migori. Bende nitiere chieng' ma leaders osechokore modhi office mo manyo kony monyisgi ni kama. Wasedhi. Sama nwachako gicha chande ing'eni chien kucho gimoro bedo ga maliet. Wasedhi nyaka office no. Adieri man kende wasedhi nyaka office. Kwasedhi office nitie diere man wadhi chien kanyo ng'eni leaders ng'eni kaka group medo grow. Leaders moko weyo irwako leaders manyien moko dhi nyaka yud ka ji opogore koro. Harakati man wadhi cha nitie joma ne wadhi godo. Ne wanyalo dhi office mwayud jok manie office tinyisi ni jatelo manyalo tatua wachuni pok obiro. Koro iyudo ka inyalo dhi dichiel ichake dhi diriyo kidhi didek nyaka iol wasedhi. Koro pok waroma gi jatelo ma ng'ato nyisi ni jatelo wuouru wach godo maendi. En ni jatelo podonge. Koro chunywa ne dhi jok kamano. Koro nyaka sani chunyu osejok koso chunyu pod nitie ni support nyaka uyudi? Chunywa to pod nitiere ni support kaber to onego bed ni wayudo support ka serikal. Kamano. Charles, inyalo nyisowa ni inyalo nyisowa kaka corona wa affect tukeu ama tiju mar comedy ni e yore machalo nade? Ohinyowa seriously. Amedo gi Kisungu to ane dholuo madala waka. Onge wach. Ohinyowa ma seriously. Ni nyalo yudo ka yani niluongo wayo asekoni ka ni kwa dhiel to jinyiero nyaka piny ru. Corona kobiro ne pap wachowa mar acting mar the perform live norumo. Auruma totally nyaka sami neno wan godo ni nikech sane kata ji ok dwani mondo chokre kata matin. Koro orumo. Koro wach corona ohinyowa mohewo jok modong' samoro. Kendo koro ohinyowa saidi maka de bed ni ang'ama bede norawe arawa gicha kata anda sewe nikech nitie jowa moko mosewe. Nitie jowa mosewe. Kamano. Okay, ne rawera ma samoro sani obet ni Charles en ang'o gini ma inyalo koni? Ne rawera manena sani adwa nyise niya koponi in gi were aila ma wan godo ni kik ponono ne diye nikech wan kaka youths iyudo ka samoro wasomo mang'eny saidi. Koro edwa wacho niya ni anti somo gi barupe man go ni ok anyal timo gik manono. Koro owanyisi niya
tich ok onego yier. Kendo samoro gini nyalo gali kapok iyudo kama pachi dwaro. Koro wakwayo ni okaw pache, oket kuoma kata sama wuoyo kae. Gini en gima nyalo chuli. Koro gini kikinayo ni en gir mila, en gima nyalo chuli. Koro kik obeda nikech ing'eni kibeda nyalo donjo e ole manono. Kech kaka wan kijende matindo mineno gi, wanyalo donjo ole manono mag anjawo, wanyalo donjo yedhe mamero jigi, wanyalo timo timbe moko winjore, wanyalo donjo e jore. To kikawo pachi ikelo kama ji nitie, jok ma wigi ler, nikech comedian en ng'ama wiye ler, nyaka ikawe paro moko ire. To sama ing'eni ng'ama kiwuotho gi ng'ama ber, nyaka ikaw weche maber. Malo kiwuotho gi ng'ama rach, be nyaka ikaw weche maricho. Koro kiketi kor joma richo to keti kor joma ber. Erokamano Charles, aneno ka sama wang'o kendo wabiro e dakika ma koro watieko godo. Inyalo nyisowa e social media platform, Facebook, WhatsApp, YouTube, nying miyudo godo. Nying miyudo wago, kidhi e WhatsApp, wan gi YouTube, wan gi kama yudowa kidhi manyo Dream Team Actors, biro yudo ka gigewa waketo kanyo. Ke Google Dream Team Actors ebe yudo ka gigewa waketo kanyo. Koro Facebook be nyalo yudowa Migori Dream Team, be chake yudowa en Migori Dream Team no. Kamano. Erokamano Charles. Janeno mar Lolwe TV, ago erokamano maduong' mar bet koda nyaka koro wachope okang' mwatieke. Aparo ni kendo ni wendo makawuono ne wan godo iluongo ni Charles. Mana kaka usepuonjo, kaka usenyisowa, oa Migori, en comedian. Kendo nyisowa kotieko ni samora mora modwaro neno tuke gi ama gigo magitimo, inyalo dhi e YouTube, Facebook, en Migori Dream Team. Asebedo jata chenro mar Pauline Oyudo, oriti uru masani. Erokamano.